national government. Sani ntiere paro mar chik mar omenda mar 2024. Sani ntiere kaka ipango med osuru. Kata kamano achiel kuom gigo mabe dwaro en mondo mikawie pach oganda mondo awinjie ni to oganda to wacho ang'o kapok okadhe. Kata kamano nyiswa ni to ere kaka winjo bed ni itime. Samoro ng'ato ok ong'eyo kit kaka itimo nonro mar kawo pach oganda jokenya. Itime nang'o Chris to mondo mi oganda bed kod ng'eyo mar kaka itime. Erokamana, chik dwaro no samiloso finance bill ma koso tere od bura boketie bejatelo president ogoye koge iluongo ni Finance Act. Finance bill ema en ng'iso ka government dhi choko osuru kuom jopiny. To osuru ni kichoko kuom jopiny onego bed japiny kete duonde yo makare ma views mege japiny onego bed ni influence kaka gidhi chulo osuru. To inyalo paro e kinde mokalo jopiny no dhi bogo oweche odiem kata party moko nowacho ogolo maoni biji okelo maoni mang'eny to maoni gi neko bedo considered. To gigi timre nikech budget mokwongo nyaka wang'e budget en a political process. En gini goyo siasa. Mar ariyo, budget en a legal process. To kinde ka kinde, the politics ema kawo the order of the day to legal aspect ma budget ok ketie teko ne kabisa. Koro kinde wago kode siasa. Tiyudo ni sami kawo maoni mag japiny. Giembe nyaka wang'e maber kapada ko wadhi matut en nitie articles ma onego guide kaka piny mowacho choko osuru kuom jopiny. Nikech national interest onego bedo guided kaka giloso budget. Kinde ka kinde ka gichoko osuru ni mar finance bill to ka gikawo ga national interest nikech japiny onego yud education, japiny onego yud wach pi maber, japiny onego yud wach thieth. Gigi ni article 43. So gigi manego bed national interest. To ka iketo osuru makoro tamo japiny yudo thieth, tamo japiny yudo pi, tamo japiny yudo gimono giyud, to osuru ni koro kony japiny. To maoni ma japiny bende ok mata nikech yudo gima dier makende en IMF and World Bank ema control Kenyan budget making process. Koro budget making process miwachi parliament en mana mar ticking a box. To parliament bendo bedo on. MPs onego bedo represent the interests of jomonogon gi kura. To ka gichopo i parliament, the interest ma jogo giwito oko, to gichako rango their interest for survival, nikech osuru michoko ni en go kode siasa. Koro iwacho no dwaro makama. Gisukete budget. Koro MP mate mowacho jakiko ma finance bill no maoni gibiro rikawo and gibiro respect maoni ma jopiny. Apano temo wuondo jo Kenya nikech history nitie nupo kagirigadga views mege japiny. History ma Kenya ka only Kenya Association of Manufacturer gu few big companies ema dupoka interest gi obedoga kata for in finance bill nikech any taxation measures mangiso kaka serikal di levy osuru kuom japiny. Nikech samiso kao osuru biketi mkate and iketo sanitary towels, it's our right to health very important to mio airango ngama economy nen piny manyalo chamo mkate itemo wacho ni mkate no koro en gima okonego chame to pesa no bende kidwa tiyo kode to kiti kode yo makare. Koro aparo no osuru kidwa goyo to nego okel kaw views mag jopiny in a structured way. Okonego kawe ni kete kakeringo kode. Onego bed ni build a consensus. Each constituencies ma Kenya duto onego bed ni bedo centered magigoye mbaka e wacho osuru ni to gini ikelo to each constituency kata each county tero maoni gi yo makare. Koro mane iluongo no itimo giluongo public participation. But kakitime sani oko meet the threshold gimiluongo no
public participation kaka article 10 ma 2020 constitution ma Kenya dwaro. Koro jotelo mwango okolinda interest wa gi advance mana interest gi. Chris manyiso picha manye kotenre kod telo mawango, kitelo mabende wayiero, kit jotelo mwakete kombe, manyiso kidai na mane, nikech kak chik to article tel miwacho no to dwaro mondo mikao pacho ganda, to komachielo jotelo ok dhi makao pacho ganda bende kato kao gi ntia ka oketi karete, manyiso kido mane mar jotelo mwayiero Chris. Ongiso jotelo osewe jopiny ni kendgi. Koro jopiny be nyaka rang, ikech kwarango katiba article number 1 ma sovereignty of the people. Ngiso ni japiny be nyaka rang a process ma declare go ratichgi. Kata ken loso giluongo ni citizen assembly ma bring jo Kenya duto mondo wach osuru ni kata mana KICC kata mana Kasarani mondo gi disobey go sirikal, nikech ochopo kinde ma japiny nyaka kaw ratich gi back using article number 1.